ibro yudo ka Kenya kama wantie ni wan gi jirendewa. Sana sana king'iyo Somalia mosebedo gi tungni kuom higni makoro ingo 30. Koro yudo ka weche mag timbe njore kata mag gima oluongo ni terrorism ni malo and nikech gin jirani. Iyudo ka jowa ma nie counties manie tong' osebedo gi challenge. So iyudo ka jowa kata mana police nigi tich matek mondo girit tong'wa obed makare. So weche mag terrorism pod chandowa, to wasekao hatua maber kaluwore gi chike manitie, to kata mana gi tiegruok kata rang'iny mar officers mekwa, to gi gima iluongo ni intelligence sharing. So our fight kata lweny mwa kedo mar anti-terrorism is largely intelligence led, but pod ntiere wasiwasi ma wan godo e weche mag njore kata mag wagaidi. Mar ariyo en weche mag kong'o to gi yedhe mamero ji miluongo ni madawa za kulevya. Nikech kata mana sani e juma manokalo cha ni winjo wach mar meli mane wamako e chuny nam mano oting'o yedhe ma kigo kwan nengone to en pesa moingo bilion 8. To ibro yudo ni ne en meli mane ringo ginene enama taro Mahindi ma wachore ne gidhi Comoros, kamoro Zanzibar. Kinono malong'o to en gima samoro ne nyalo yudo yo madonje kaendi. To kata mana kineno taondewa madongo kata mana matindo, iyudo ka jowa matindo mang'eny odonje e weche mag yedhe mamero jigi, kaeto bende to gi weche mag kong'o ma iloso e yo ma ok opwodhi maber. Wach mar adek ma bende miyowa seche moko tich matek e weche mag arita kwe en weche mag teknolojia. Iyudo ka kaka piny medo dongore, kaka watemo mondo wabed gi ngima ma samoro yot, obed yor tudruok kata mane ong'we yamo, obed yor kata mana go ohala e weche mag gimiwacho ni e-commerce. Koro nitiere ukora ma bende donje ma dho ngere wacho ni iluongo ni cyber crime. Iyudo ka ng'ato in kata mana gi M-Pesa ni, ng'ato oro ni message ni di namba ma kama to to selo gi pesa ni osedhi. So mano bende en gima osebedo ka wang'iyo kendo en gima miyowa tich ma ok yot ahinya kaka jomochung' ne arita kwe. Mar ang'wen en ni nikech kaka kor lwasi chalo, gima waluongo ni climate change, iyudo ka seche moko koth bedo mang'eny, seche moko tuo, oro bedo marariya, wabedo gi oro malach. Koro iyudo ka nitie joma jopur to nitie joma jopith. Koro iyudo ka nitiere tuomruok seche moko mabedo e kind ogendni mopogore. Gimiluongo ni transborder kata transboundary conflict or intercommunal conflict. King'iyo kata mana Thurwa kucho, ibro yudo ka samoro jo-Kuria yware gi Masai yware gi Kisii. And chutho weche mag lokruok mag kor lwasi oketowa weche giendi. So gin gik mamiyowa tabu matin e weche mag arita kwe. Ndalo 3 mokadho ni neno gima notimore e hoho mar Okak e gwenge mag Elgeyo Marakwet, lo masienyore. So magi gik mamiyowa changamoto, but king'iyo kaka wasetemo kaka sirikal to gi kaka oganda, en ni wasebedo gi tudruok makare gi jo-Kenya goganda. So watemo ng'iyo ni kapok gik ma richo gi otimore to wanyalo yudo yo ma wayudo godo
wach ng'ama kama pango gima kama then ing'eyo kaka itime nade kaka igeng'o weche nitie wach welo manoringo biro kaendi kane kokowuok kind tok yiero ma Tanzania welo gi osedoko pod gin pacho ka. So Freddy ng'e ni Tanzania notimo yiero gi tarik 29 and en gima ne kamoro obwogo jo Tanzania to samoro bende wanyalo wacho no obwogo kata mana jo Kenya nikech ne onge paro ni ne gima chalo kata tungni ma kaka no bedo ne nyalo bedo lakini sama ne tungni no bedo ne ntiere kaka gik mang'eny nok odhi kare obed weche mag wuoth sana king'iyo boda wagi Namanga nitiere kata mana jo Kenya ma bende kamoro ne wacho ni ne dware ng'ado dok Tanzania of course joma ne nitie Tanzania ma kamoro bende ne wuotho biro Kenya koni to gi sani ne wach yiero no oserumo ma president mane nitie nosechamo muma ne nyoro kendo weche chako dok e wang'e kendo king'iyo sani kata mana report ma wan godo en ni piny Tanzania koro osebedo gi kwe makare kendo gidhi mbele gi gigi koro an gi geno ni kaponi nitie jamoko ma samoro ne ong'ado duogo koni kata joma ne samoro nikech tungni go wuok Tanzania biro koni otamo sani koro ginyalo dhi mbele gi ngimagi kata yore gi mag ohala. Aduoko erokamano kuom miya duoko machal kama nendo. Adwa ni wang'iye wach reforms kata lokruok moko ma nyocha ne oselieki nonego tim e bad migawo mar obila kaachiel kod geno ma jopiny nyalo bedogo ma jopiny ne godo gi polis. So Freddy mokwongo iyudo ka sama ne ker William Ruto manyo kura mar bedo kerwa achiel kuom gik manochiko en ni nitiere lokruok ma ne ochaki e weche mag arita kwe sana gi polis kata obila mane okwamo kuom karibu koro ne dhi higni 10 so gima nokwongo timo mokwongo en ni noketo kamati mane ng'iyo ni to ere kaka wanyalo kelo lokruok e yor arita kwe sana e idara mar obila kata National Police Service. Kamati no nobeto tiyo kuom moingo higa achiel. An gik mane ging'iyo en ni to wach mshahara mar polis chalo nade mar obila. Kaeto kit dak mar obila chalo nade weche mag welfare. Gik moko machalo kaka promotion kata transfer isetiyo kata mana ka en Turkana iyudo ka ng'ato osebedo Turkana higni 10 to chutho onego beni kaber to inyalo bedo kamoro kata station achiel higni 3 tichaki dhi kamachielo. Kaeto bende gi gigegi mag tich obed gigegi mag lweny obed bunde obed mtokni ya magarita so jogi ka ne gitieko tich to gichiwo report to gi sani gima dhi mbele en ni wa temo timo matek mondo gik mane gi wacho nonego tim mondo wabed gi arita kwe kata lwasi maber ne jogo matiyo tich mar obila wasedhi godo mbele. Ne gin kidienje 3. Kidieny mokwongo ne gin gik ma ok dwar pesa kata gik ma ok dwar ni mondo loke chike. Gin gik ma longere wacho ni administrative changes. Mago thothgi wasetieko. Kaeto mar ariyo ne gin gik ma dwaro pesa. Yudo ka mshahara pok omedi higni mang'eny. Gik machalo kaka kata mana kaka ng'ato wuok e step achiel kadhi e step machielo. Gisani wase implement kata keto e tim ni mshahara manonego beni medogi no keto ni dhi medgi tieng' didek. Sani wan bang' higni 3 financial years 3 sani ne wase timo mar 2 koro dong' mana achiel ma obro timo higa ma
26 27. Ik manyonge ma 26 27. Yes, manyonge ma 26 27. Kaito kidieny mar adek ne gin ma dwaro ni mondo nitie chike monego beni waloko kata ing'iyo maber. Ma dwaro ni nyaka wadhi e bunge, nyaka wadhi ir jopiny, watim public participation. Gi samwa wuoyi ni magi wasetimo gimiluongo ni drafting. Koro dong' mana terogi, watimo negi validation. Actually kiny kogwen wan gi bura gi kidienje mag arita kwe. Gokinyi mondo watim gimiluongo ni validation, kaeto kwatieko watero na jopiny, kaeto wabro dhi kodgi e bunge. National Assembly. So wasego atua maber gi weche mag timo kata kelo lokruok e gik matimore e weche mag arita kwe. Sana sana e tieng' mar obila. Mano kare. Nitie wach moro ni samoro obila tiyo gi tekruok mang'eny ahinya kuom jopiny, to samoro iyudo ni gin jopiny ma be ok tiga ng'eny. Brutality. So seche moko ok en wach mayot ahinya, nikech chik wan godo kaka jo Kenya. To chik wacho ni polis nitiere seche moyiene gitiyo gi teko mar gik ma en godo. To tich ne gi teko kata gi gik ma en godo luwore gi samoro hinyruok monyalo yudo e yor tije. So kopo ni obila otiyo gi teko mang'eny ma chik ok oyiene, to chikno kendo nigi mpangilio kata chenro minyal kawne godo atua. Iyudo ka i obila kanyo nitie gimoro ni Internal Affairs Unit mang'iyo ka nitiere both ma samoro obila nyalo bedo ni otimo gimoro mokadho kiwango to e yor tich, to iluwo kode titimo ne gimiluongo ni disciplinary action kata kum. Kiweyo Internal Affairs ma en mar obila, to nitiere kitengo ma independent miluongo ni IPOA. En oversight ni to police kata obila tiyo e yo machalo nade. So kopo ni nitiere kuonde ma samoro obila nyalo bet nobodh kata odhi mokadho kama onego chope, tikawo negi chik. Kendo waseneno nitie obila mosetere doho, moko nitie mosemi kum, moko nitiere mabende osemi kata mana ka en fine. And gin gik mosetimore kawan nie ginene, kawan e sirikal sama wantiere ni. Kata mana sani nitiere joma pod ni ang'owa ni e doho kata cases gi iluwo, itimo ne gimiluongo ni investigations. So nitiere ratiro mar obila, to nitiere bende atua manyaka kawne kupono obila odhi excess. Now sama ma timore bende jopiny bende nigi ratiro margi. Ka nitie gima japiny nyalo timo kaluwore gi chik ma chik oyiene, en kare. To kopo ni nitie samoro japiny kata mana civilian bende okadho ahinya moingo gima chik oyiene, bende wan gi chike ma rito wechego. Gin joma ibitere doho, kaka nitiere joma osetere doho, ma obila bende osetere doho gi cases ma moko ibro yudo ka doho ng'iyo maber to yudo ka gin gi tabu kata ni giketho chik, to nitiere kuma imiyogi. To koyud ka ok giketho chik, to bende timore nade? Iweyogi. Iwacho ni e yore mag arita kwe kaendi, tudruok makare e kind raia kata jopiny gi obila miyo tij obila bedo mayot. To iyudo ka seche ma obila osebedo ka betiyo gi teko mang'eny, miyo jopiny ringo kata ng'wony e tiyo machiegni gi obila. Ere kaka omato urakuru godo? Ing'eni kind obila to gi jopiny en uhusiano ma samoro pok obedo ga maber e higni mang'eny. Lakini king'iyo kawuono kaka obila gi japiny rakore kata kaka gitiyo, anyalo wacho ni kind japiny gi kind obila sani bet ni maber moloyo kaka ne nitie chien kacha, kaluwore gi chik kata mana katiba mane wakadho kaka jo Kenya higa gana 2010. To pod ibro yudo ka seche moko nitiere achiel ariyo
ma samoro gwenyruok nyaka bedi. An mani ng'eni kit ngima gik moko ok dibed mabeyo te seche te kinde duto. Lakini king'iyo kawacho na achiel ewi 10 tibro yudo ka maybe anyalo wacho ni kind obila gi jopiny inyalo miyo gi 7 ewi 10. Koro 3 ewi 10 ne ma kamoro nitiere ng'ikruok ma kaka jo sirikal nyaka wang'eni to ere kaka wamedo keto kind obila gi jopiny obed machiegni ma ka gimoro timore to japiny nyalo chopo ne obila mayot. To kendo kane ng'iyo chien kacha kane waluorore Kenya nwadhi e counties wa 47 program manche waziri na jukwaa la usalama tibro yudo kamoro amora medhie ibro yudo ka jopiny ema wacho ni karwa kaendi mednwa uru obila or karwa ka obila onge gi mtoka omiyo weche mag nyoro dhi malo manywa uru mtoka. So yudo ka thothne jopiny kata ka weche moko matek ng'ama imanyo mokwongo en ni to polis ni kanye. So ok dibed ni japiny nyalo bedo ni manyo polis kopo ni kind japiny gi polis ok ber. So kuonde ma ng'ikruok osebede wan kaka sirikal to kendo kaka jo Kenya nyaka wabed piny to wang'e ni to ere kaka wanyalo timore nade wanyalo loso kuonde goeko mondo kind jopiny gobila omed bedo maber moloyo kaka en. Nitie kuonde moko ma ywak osebedo ni kitero maling'ling nobila achich gi ng'ane e yore mag tulo kata ojanjore kata ojakuo to obila moko nitie maduoko wachno ne achich no endo kendo iyudo ka ng'ama otero wach chande ma keto ngimane kamarach. Ere kaka ma odwa tieko? Ing'eni seche moko ibro yudo ka samoro ng'ato bedo gi experience ma samoro chalo gi mido wachono. And king'iyo kaka chik obet kaka nwakalo chikwa mar jo Kenya en ni nitiere redress e kiwango mora mora so that kopo ne yudo ka samoro polis kata obila itero ne wach to ochako dhi odwoko ne ng'ama samoro ofulie iro to nitie yo minyal tim ang'owa minya kaw godo atua. Wacho wach Internal Affairs Unit kata chako wacho wach mar IPOA. To bende nyaka wang'ere wayiere ni kapul obila yudo wach obila bende ok bi kawo chik e lwete nyaka kawi ka en gi ranyisi maber kae to dhi godo kanye odhi go e doho. Tibro ga samoro ichope doho bende nitiere gi taratibu mare. Samoro kichope doho tido ka process samoro nitie weche kata cases mang'eny mosechope doho. So gimonego samoro iparo ni nyal losi kata mana gi juma chiel kata gi ndalo matin idwa ka kawo dweche. So magi bende gin gik ma samoro iyudo ka goyo chuny jopiny. So obila nigi tije ma nyaka oti ma ok onyal wacho ni ng'ane matimo, but obila ok nyal tiyo kende. Obila nyaka bende ti gi jopiny, obila nyaka ti gi doho to gi joma moko samoro ibrodo ka nitie kitengo mang'eny. Nitiere the normal police tibrodo ka to nitiere wajasusi DCI to ewi mago tetete ibrodo ka samo obila dwa dhi teri e doho to nitiere Director of Public Prosecution ma bende nyaka ng'i ni to gima obila wacho ni be chik oyiene mondo teri godo ang'owa oteri godo e doho mondo dhi ong'adni godo bura. So jogi duto te nyaka wayud yo ma gitiyo godo kanyakla mondo kik japiny hinyre to bende mondo mi ng'ato ka ng'ato yud hakine kaluwore gi kaka samoro nyalo bedo ni okosne kata okal ne ng'ato. Yien aduoki chien kamoro kacha chande iwe wach lwasi mar tich. Chakre tuo mar Covid gore e piny kaendi wayudo ka e kuonde mag tich ji mang'eny nigi midhiero mar mental challenges. Kendo gini obila be nenore ni gini chando kabisa. Mana chiegni dwe achiel kende mokalo nyocha waneno ka e kaunti ma Machakos
obila moro ne nitie gi meke moko machande weche mag tich kokao gire mar lweny mo onego nyaka jatende. Weche mag mental health issues gi ere kaka address gi nikech nenre ni gini to medo chando obila kabisa. So Freddy ngeni obila ibrodo ka samoro en wadu, samoro en nyaminu, samoro en neru, wuodi, samoro en wuodi. So tabu mobedo godo kaka weche ma koro yudo ka koro wicho wilore kaluwore gi samoro alwora ma entiere. Ibrodo ka ok opogore kata mana gi tich mitimo e studio ka. Kata mana in ibrodo ka samoro nitie gik ma baro wi ma samoro inyalo miring neko. So reforms ma wacho mokwongo ka, awacho weche mag welfare, awacho weche kata mana mag thieth ni kobila tuo kata ohinyore to ere kaka onyalo dhi osiptal makonye. To weche mag mental illness bende osebedo ka chendo, and ka sama watimo reforms mwatimogi iyudo ka sani koro e kepo ma idhi kaw go obila nitiere joma nigi tiegruok mopogore opogore, dakteche, psychiatrist, johocho, mondo gimbe gibed achiel kuom obila mikawgi maka koro kata ka ng'ato ni kata mana kama idile gi jonjore to kutieko kiduogo tiyudo ka nitie obila manigi lony e weche mag hocho manyalo bedo kodi piny mondo wuo kodi mondo timni gimiluongo ni counseling, mondo wabed gi lwasi maber e yor tich mar obila. So en gima ne waseyudo ni chendo, an mondo mi wadil kode ok wanyal wacho ni koro ni polis nikech en gi bunde en koro ok onego bed ni wang'iyo ni to state mar obwongo ne chalo nade. Kaka iyudo ka kata mana weche mag kong'o to gi yedhe mowachogi, mana kaka joma moko ibrodo ka samoro kong'o odhi odonje kong'o nikech weche mantie mang'eny, kata mano obila bende inyalo yudo ka nitie moko mang'o ma weche chando. So magi nyaka wang'i kendo wan gi mpangilio ma nikare. Lwasi mar tich lokore kinde ka kinde kendo yudo ni chien kache wacho ni kata mana weche mag teknolojia gi omiyo lwasi mar tich mar obila lokore. Gin yore mage mutiyo godo mondo uket lwasi ni obed manyasani, nikech iyudo ka piny masani inyalo ti gi gik moko machalo kaka drone, teknoloji mamoko mag reporting, ere mago mosekete tim sani mondo mi lwasi ni obed maber kendo polis nyalo kedo kod timbe maricho mamedore e kit oganda. So king'iyo gik mwasetimo e higni 3 ma nyaka ne president kata ker Ruto donje telo, en nitiere gimiluongo ni police modernization. Ere kaka watemo matek mondo kuonde ma polise nitiere sana sana kuonde ma nitie jonjore wan gi mitokni manyasani mamiyo ka gin e iye to kata ka nitie bom mobol to kata ka mtoko ohinyore to polis me iye to pod timore nade ok olal. Kaeto weche mag technology, wan gi drones kuonde ma samoro chendo, kata mana sama ne wan kata mana gi weche mane watemo deal godo e town ka, iyudo ka nitie drones mani malo mang'iyo ni town chalo kama kanye marach. So en gima dhi mbele. Program wanoero sani wasetimo atamalo 26 to en program wadwa ringo godo kaber to higni 5 mabiro mondo watieke, mondo waket ni jowa ma gin obila wamiyo gi support manikare. And technology no miyo kama onego samoro iti kata mana go obila 20 to obila 2 kata 3 koroma roma nikech watiyo gi technology. So en gima wadhi godo mbele sani. To weche mag crime reporting, ere kaka utiye gi technology ma samoro ng'ato pando nonro mare to pod onyalo miyo obila maling'ling mag weche mag timbe maricho madhi nyime kamoro. Okine ka sani ka samoro in gi wach idhi ka polis
to nitie gimoro ni obi occurrence book idhi to koro police penji to ndiko and samoro nyalo ndiko gima ene modwaro kae to bende samoro nikech ondiko en ondike kalatas samoro ka bang' ndalo 2 gimoro nyalo timore to nyalo yeche so sani nitiere gima waluongo ni digital obi wan e wang'a yo mar mondo wabed ni wanyalo tiyo kode nikech teknoloji osekonyowa kaka Kenya e yo mamalo king'iyo kata mana kaka sani e-citizen ma jo Kenya yudo godo tije mag sirikal yudo kaka wuono omiyo weche mag mibadhi odok piny nikech wanyalo ng'eyo ni ng'ane ochudo sama kama pesa ni odhi kama kama ma ok ni kia ni ng'ato ndiko ni receipt tikawo pesa timang'o ikete drawer so mano e gima watimo kendo gi police ni waseloso digital obi en gima ne wasetimo ne piloting gimodong' en ni koro watimo ne rollout so gin part of kata gin achiel kuom lokruok ma wadhi timo ne obila mondo waket arita kwe ma thuwa ka odhi malo mano kare to gimoro ni digital reporting ma samoro kata weche mag ndara iriembo tineno ka ng'ato riembo marach monyalo kata keto ngima jowuoth mamoko ka marach overlap marach ten ng'amoting'o abiria dong nitie koro kineno wach digital obi ma wachoni manyiso ni kami bet e simbi en app ma ibro yudo ni nyalo download to ka nitie gimoro to en mana kaka sani ibro yudo ka kidwa oro pesa or kata kidwa wuoyo ng'ato inene ng'ama odonjo WhatsApp to itudori kode so ma bro miyo weche ma samoro timore kaka miwacho mag ndara no kae to bende wadwa ni wamed teche mendara kata mana cameras kata wang' jowi mendara ma ka gimoro timore tido kata ki over speed to se goi picha to se or kawo number plate mari to king'iyo simbi tiko ni Freddy iriembo hata 100 kama onego iriembo at 50 fine ni kanyo ka ok ichulo fine kidwa dhi renew kata idwa kawo license manyien ka license ni oserumo tidwa koro kinyalo kinyal timo so magi gik ma technology manyasani dhi konyowa godo mondo tich mar arita kwe obed maber kae to bende ing'eni ka sama ji ong'eyo ni neno gi tineno ka ji temo bedo ga joma ber gidikore ginido ka gik maricho timore e mudho to ka ji ng'eni ni chieng' ni malo or kata king'eni ka kama wantie ka koro wan e studio ka ang'eno ka in gi gine mang'eny ma ong'eni nitie joma nenowa so nyaka watem wadimbre wabed joma beyo oseyudore ni nitie obila mang'eny madonjo e timbe mag njore gidonjo e weche maricho gitimo timbe maricho moko donjo e weche mag kuo gik machal kamagi eki moko timo nyaka hijacking mag geche ere okang' udwa kawo mar tieko gima kamaendi nikech magi tong' motop manie kind tong' maler ing'eni bedo ni in obila ok omiyi thuolo ni koro inyalo kawo akawa ni koro itimo gima pachi odwaro ahinya ni koro idonjo e timbe mag njore kata gik ma chik ok oyie emomiyo ibro yudo ka ei obila wan gi kitengo kata idara matije en mana ng'iyo ni to weche mag tich mag joma ondiki obila chalo nade and ka ng'ato otimo makosa to ginyalo timo ang'owa gikawo ne atua kae to kopo ni mano bende ok ni kare tema koro yudo ka koro gima chalo kaka IPOA Independent Policing Oversight Authority donje and kasama obila oseng'eyo kamano tibro yudo ka wabro bedo gi samoro kata ka nitie joma timbe gricho to kibed mang'eny magiketho nying obila to bende chien kacha bende king'iyo kata mana lokruok mwatemo keto ni police station ka police station be koro nyaka bed gang'owa nyaka bed gi wang' jowi
so that obila ni kanyo to ng'eyo ni gik motimo nenore kamoro. So magi bro konyowa deal kata gi joma samoro nyalo bedo ni matin ma kamoro top ang'o ei obila ka. E kinde mokalo gi dose golo ga chike moko monego tim kata dwaro obila mondo tim gimoro, to osebedo gima nenore ni obila madongo chayo duond doho, kendo gini nenore kamedore. Akia ni be nitie obila mosechayo duond doho sana ka sama idwaro gi ni gichope doho. Chien kacha ni neno ka doho wacho ni jatend obila maduong' oringo dhi e doho. Cheche go koko gongwe chochimo Turkana chochimo kuri. Ing'eni tij obila tek. Inyalo yudo ni kaka sani kora wuok abire studio ka, to kachope koryo to accident otimore. Koro nyaka ang'eni to mane ma priority. Adhi ang'eni to ngima mar dhano chalo nade kapok abira timo ang'o. And kata mana sama mano timore, kopo ni ok anyal chopo, to nyaka chiw report kata ng'ato bi mobiro wacho ni obila ma kama onego bedi, lakini gima kama otimore koro abiro. But giko tiyudo ka pod ang'o, pod obila chope doho. Nineno ka ng'ama ne Inspector General mako jolo Masengeli odhi mochope doho. Gima jo Kenya wora noko badore. Nodhi tich Northeastern to kuduogo to timo ang'o, odhi e doho. Adwani wawe ane mano, wang'i ane weche mag oganda, security mar community gi local administration. Ere okang' mudwa ni ruodhi gi jolupgi okawe neno ni gibero arita mag kwe e gwenge ma ji odakie? Ng'eni king'iyo ruodhi ma wan godo to gi jolupgi, mokwongo chutho kiweyo Nairobi ka, kuonde tetete modong' iyudo ka gin jogweng'. And gimomiyo ma timore en ni ging'eyo gwenge ma gintie kaka ma gin e ruodhi, kendo gin joma nigi luor kata omi luor. Koro iyudo ka sama in gi ruoth kata jalupne e kor gweng', tichne maduong' mokwongo en ni to weche mag dongruok ma sirikal timo dhi nade e kor gweng' kama en e ruothni, kimedo gi jalupne. Kaeto kendo gin gi jodong gweng' ma bende konyo gi tich. Kiweyo weche mag dongruok, en ni to ging'eyo kata giwinjo e juma ka juma sama gibedo gi baraza ni to gweng' ma gintie ni ang'o gini ma jogweng' dwaro mondo tim. So gin gikelo tudruok makende e kind jopiny to gi sirikal mamalo. So gikawo gik ma sirikal mamalo timo kata dwa timo to gipimo ne jopiny. To kendo gichako gikawo gik ma jopiny wacho kata samoro gik ma jopiny morgo kata ok mor godo, mondo ka nitiere lokruok ma nyaka tim to timore. King'iyo weche mag sikul, wadwaro ni nyathi moro modhi sikul ok onego bed ni bede e gweng' ma ok odhi sikul. Ging'eyo ni ka ng'ane nitie nyathi ma kama onego bed ni wuok e klas 8 dhi e kawuono en klas 9 to pok otimore nade, pok report. And king'iyo gisekonyowa e yor weche mag somo ma kawuono, ibro yudo ka thoth gwenge gimiwacho ni transition rate en almost 100% kuonde mang'eny. Kidhi e weche mag pur, chien kacha ibro yudo ka wakia kata ni to Kenya ka wan gi jopur adi. Kane wabedo piny kotelnwa gi president, to jumbe 2 ne wabedo gi jogine ruodhi gi to gi jolupgi, ma wayudo ni wan gi jopur moingo milion 6. To wang'eyo ni japur ka japur nigi puodho maromo kama. Japur ka japur en cham mane mopidho. Ma kama sama koro ni kelo fertilizer ma sani koro beche odok piny. To koro jomibadhi mane chando wachien kacha koro onge. So ma en ranyisi kaka ruodhi wagi to gi jolupgi nyalo kelo lokruok e gwenge mag telo negi
ka gitiyo kachiel gi jopiny e kuonde ma gintiere. Sani kata mana weche mag njore garita kwe ibro yudo ka ging'eyo nikech gwengego ging'e ni ng'ama oduogo ka piny dhiru en nyathi mane moduogo ka piny ru, ging'e ni to nyathi mane monyuol kanye. So watemo mondo wabed ni kiweyo ruodhigi gi jolupgi kata gi jodong gweng', to wabed ni jogweng' kata jopiny nigi adieri ni ka nitie wach ma gimiyo ruodhigi to chopo e yo makare, mondo mi wabed ni wanyalo bedo gi gwenge madongore ma jomonego bed ni dhi sikul, jomonego bed ni yudo ka en mbolea mikete puodho giyudo e samo winjore. Kaeto ka nitiere joma timbe gi richo to giketo giluongo polis gioni ng'ane gi ng'ane otimo kamaendi. To kata mana weche mamoko seche moko yudo ka weche kata mana mag lope ma samoro jomoko inyal ma kamano. So gine ma gibedo joma jopiny kuongo gore kuomgi. So watemo kendo mondo wamed miyo gi tiegruok makare. Nikech ibiro ka samoro ng'ato nobedo ruoth higni 10 mokadho, pok oyudo tiegruok manyasani, samoro chike kaka nolokore gi weche mag teknolojia. E sama owuoye kudi ni ne wasetero chifewa karibu 4,000 nwaduogo gi Embakasi ka e training mondo wamigi tiegruok manyasani kendo wamed pimo negi maber programs mag sirikal mondo ka gidok e kor gwenge to ginyalo tiyo ne jopiny maber. Watimo ma ne ruodhi to gi jolupgi. Wadwa ni sani ne watieko cohort mogik mar 3. Actually giwuok ki on Thursday. So wase train gi dhano moingo 10,000 mondo gibed gi lony manyasani mondo weche mag sirikal mondo jopiny magitiyo godo bende oyud lokruok kata obed ni kod gi gadieri maka nitie wach to ginyalo chiwo, to gimbe ka nitie wach moa malo e sirikal to gitimo ang'o, gipimo ne jopiny maber. Kuonde moko ywak osebedo ni nitie chife moko molokore jowand lo kendo gin brokers ma bende kidhi e gwenge moko tiwinjo ka ywak nitie ni mond liete gi nyithi kiye moko imayo kata lope to mana gi assistance mar chife gi jolupgi. So mokwongo iyudo ka awacho ni wamiyo gi tiegruok manyasani mondo chief ong'e kama onyalo gike. So bed weche lo kata bed weche mamoko ma samoro nyalo bedo ni chando jogweng' magi kuonde ma gintie. To cases ma samoro ochoponwa ma ruoth ok ti maber, wan gi process mar disciplinary kendo nitie chife ma wasegolo tich. Kopo ni waterogi through that process to wa confirm ni gik ma samoro iwacho ni ne gitimo gitim adieri. So sama wamiyo gi tiegruok ma wasebedo kwa miyo gi manokadho dweche 3 ma koro wachopo ni en tiegruok ma jumbe 4 ma gina Embakasi ka. Watemo nyiso gi ratiro mar kata mana joma gitelo negi, kata mana gin wanyiso gi ratich gima ginyalo timo gima ok ginyal timo. Ibro yudo kata mana cases kata mana mag sexual violence. Wama samoro gender based violence. Miyudo ka kawuono kata mana e gwengewa osebedo ka chendo. Nitie kuonde moko ma ka ng'ato yudi gi makosa kamano to ni jodongo bedo piny tiweyo negi. Mano chik ok oyie. Mano kes ma chief ok bedi ni makoro ni ng'ado bura. Mano gima nyaka watere ang'owa, nyaka watere do nikech mano en criminal offense ma chik ok oyie. So mago e kit tiegruok mwamiyo ruodhiwa to gi jolupgi. To wach mar nyumba kumi to dinade chendo niendi? So nyumba kumi ni wasebedo gi ng'ikruok matin. Poko tiyo e yo ma nwa paro nonego beno tiyo godo. And kawuono ntiere policy ma wa setero e public participation. Ilo ni village elders policy. Mwatemo ng'iyo ni to
ere kaka jodong gwenge nyalo konyowa e weche mag nyumba kumi. And achiel kuom gik mane jopiny wacho ni dwayud negi gimoro matin manyalo konyogi airtime mondo ka gitimo tije ma gikonyo godo ruodhi wage to tich bedo mayot, mondo wabed ni e gweng' ka gweng' kama wane gi mier 10 wang'eyo ni tang'o matimore, wan gi wang'wa kanyo. Kapod wang'iyo bende wach ruodhi ni, ndalo moko piny owacho nowacho ni dwa miyo ruodhi apiko ma nyalo miyo tijgi bedo mayot, kata kwadwa jalupne moro luonge kamoro, kata mana jodongo luonge kamoro, to nyachopo kanyo mapiyo. Okang' ni nochopo kanyo? Okang' ni mar apiko wadhi go mbele. King'iyo sani wasechako loso budget mar higa 26-27. Wane gimoro miluongo ni sector hearings. So ma achiel kuom gik ma waseketo mwadwa ni oketnwa omenda ka koro gik sami bisom budget to wayudo omenda manyalo romowa nyiewo apiko ma bro konyo ruodhi wage gi jolupgi. Nikech nitie chien kacha ruodhi ma ne onyiew negi apiko. To yudo ka sani koro nikech kinde osekadho mang'eny, apiko go sani koro ok ti. Moko oseti. Moko bende okethore ma ok beyond repair. Koro nikech magi ma waduto wayiere ni sami isemiyo ng'ato tich, bende nyaka imiye gik manyalo miyo tijeno bed mayot. Achiel kuom gigo ne ruodhiwa en weche mag apiko manyalo miyo giwuothi. And berne nikech lony masani sani tinde koro wan ga apiko ma ichuo mane stima. To koro wach mar mafuta ni mafuta koro bedo maonge. So mano e gima wang'iyo mondo watim ang'o ka bunge obiro yie kodwa momiyowa pesa mwakwayono, to wabro temo mondo wanyiew apiko manyasani matiyo gi sitima. Mano kare. Ndalo moko ne sirkal biro gi chenro moro ni chief location ka chief office chief ne bedi gi police post. Program ni eto nochopo kanyo? Sani ing'eni chien kacha ne nitiere askari mane bedo ga gi chief. But mano nolokore. But kwang'iyo kaka weche osebedo, sana nitiere gwenge moko ma iyudo ka ruodhi wage hinyore kabisa. Ibrodo ka odhi mako kata mana joma uso changa, tigoye ma ok ochal kata mana ruoth kata jatich sirikal. Nikech polis ma samoro ne nyalo konye bende ni mabor. So gima watimo sani en ni mana kaka warito kuonde mamoko. Ibrodo ka sani weche mag pi. Wan gi kitengo mar obila makonyo ng'iyo ni to warito kuondewa mag pi e yo machalo nade. King'iyo weche mag sitima, bende wan gi kitengo ma wa create ma the Inspector General ema chiko yiene ni nyalo create mano. Koro gi sani wa create kitengo mabro konyo chiefe wa e weche mag arita kwe, to gine bwo Inspector General of Police. Iluongo ni National Government Administration Police Unit. So one process gima ne chando wani namba mar obila bende ni piny, nikech kuom higni makoro inga 3 pok wabedo gi kepo mar obila. To wageno ni ka wabiro wachopo sama ikawe obila ne oselandi ni tarik 17. Wabro kao joma dhi tiegore mondo bedo obila. Wabro yudo namba maber manyalo miyo wabed ni kata mana kuonde ma samoro namba mar obila ne piny wanyalo ting'o malo. Ma bende bro konyo e weche mag joma bro konyo ruodhi wage mondo wabed ni ticho bende gi mayot. Wuoye wache ka obila ndalo mokalo ka jopiny osebedo ka negi ng'ur mathoth ni ka lweti ok mor to ok idonje. Ere kaka udhi kedo gi maendi e kepo ma tarik 17? Ywak osebedo chien kacha. To gima dwana
wachi en ni kochopo tarik 17 wadwa ni sami be kawo obila to en gimi kawo e yo ma huyanga. Nitiere kama nyaka watiye gi lony masani mar teknolojia ma wang'eyo ni ng'ane meet minimum qualifications midwaro. Ka wadhi kata mana Migori to wang'eyo ni Migori nitiere sub counties kata ka gin 8 sub county ka sub county nigi kiwango mag joma yaka kawo. Gidhi e pap to itimone gi vetting kaluwore gi kaka nokete gazet kacha. Ija klas 12 in gi grade maromo kama iki ni ka gi ka. Mondo wabed ni wan gi yo maratiro mar kawo obila, mondo ywak moro ne kia ni nyaka lweti bed mamor. To kendo adwa nakawo thuoloni mondo awach ne jo Kenya, in janyuol kata in nyathi kata in rawera mora bedo polis, kik yie ni ng'ato wuondi ni kia ni nyaka igol pesa moro eka dhi kawi. Wacho ni challenges ma wan godo sama wachako weche mag security en weche mag teknolojia manyasani. Ibiro ka to roni message ni ma PS Omolo kinyi kepo ore 100 ka. To king'iyo to iyudo ka pichana samoro oketo pichana kae tang'i chaki duogo ywak ni PS ochamo pesana. Adwa na nyis jo thurwa gi jo Kenya duto ni mano gima onge. Ji aina go wabro chiwo hotline nyiso ni ng'ama kama oro message ma kama. En gima chiendo kata mana sani kineno kata mana penj ma nyithindwa timo sani. Nitiere moko ma pod wuondore ni kia ni gin gi penj go eko kapok ochopo. Kendo giuso ne jonyuol. To iyudo ka kendo nitie jonyuol ma bende samoro iyudo ka wito pesa. Mano kare. Adwan ere okang' modwa ni ojiwgo jopiny mondo obed gi tudruok makare gi jotelo ma gin ge gweng' mondo omed arita mar gwenge obed motegno. Mokwongo ing'e ni king'iyo Kenya ka wan gi dhano moingo 50,000,000. Kaeto obila ma wan godo en gimoro 110,000. So kowacho ni weche mag arita kwe kata mana bedo gi alwora maber ni awe obila kende to ok nyalre. Omiyo nyaka wayiere ni to wan kaka oganda, wan kaka anyuola kata wan kaka jo Kenya ni e gweng' mowae wabed ni ka nitiere ng'ama kite rach kata ng'ama ja njore to wane mokwongo wanyise ni we timni ni ka ok iweyo to wateri ka polis mondo waket tij polis bende obed mayot. To seche mokedo ka samoro obila obiro dwa kata kawo nyathi moro to jonyuol kata mana jogweng'e makwongo wacho ni wenwa godo. So seche moko ma bende miyo polis kata obila bedo gi chuny manyaw mang koro ng'iya. Ibro yudo kata mana kong'o miwacho ma iuso kata minyuone. Kata ka polis obila pok ong'eyo ni ka ng'ane inyuoe kong'o dong' jogweng' ong'eyo to jogweng' timang'o. Ng'a mono jogweng' mondo wach ni gweng'wa ka kong'o rano ji ok wanyal yieni mondo timang'o. To kiseyudo ka polis ema metho kanyo mokwongo. So polis bende nyaka tim tije. Awacho ni bedo polis ok tam oro ok mon ng'ato koro ok mi ng'ato kawo chik e lwete ni en koro nyalo timo atima gik moko kaka dwaro. So kama polis dhi marach ni koro polis odonjo ni koro embe opango nikech nitie moko ibro yudo ka ng'ato polis nitiere to en ema samoro otimo ang'o onyuo kong'o ogeng'o joma nyuo kong'o. Mago gin joma nyaka kawnegi atua kaluwore gi chik. To jopiny bende nyaka yiere ni mondo gweng' obed moriere nitiere timbe mag anjawa ma ok onego giyie. Daktari, nitie gimoro ma timore watimo yiero ma higni 2027 to kore kaendi waneno ka grube moko mag njore motwenore gi weche mag siasa osechako minjo koni gi kocha. Ere okang' ma sirkal dwa kawo
mondo othir wach niendi motelo ni yiero ma tarik 27 dwe niendi kaito otiek wach ni chutho makwadhi yiero ma higa 2027 to wanyalo bedo gadiere ni yiero ni dhi bedo lwasi mokwe kendo onge jo moko madhi tiyo gi tulo motelo ni yiero no kata tok yiero. Mokwongo ing'eni nitie chike mag yiero. Nitie gik ma nyaka tim ka sama ji manyo kura kata timo campaign. Nitie gik ma bende ok oyieni mondo itim. Ma kitimogi achiel kuom gigo gin timbe mag njore. Ibiro yudo ka koro ji gore, jomoko chul, otam ng'ato ok dhi kama kama. Nyaka wayiere kaka jo Kenya ni mokwongo wan piny manigi chik. And nyaka wachak gi jotelo. Nikech ka jotelo oling' to seche moko yudo ka tich obila bende bedo matek. So mano namba achiel. But obila bende nyaka luw chik ka nitiere joma jonjore kata joma samoro dhi nyayo kata mana miyo weche mag yiero ok bed kare. To kobila osetimo mare to joma nie doho bende nyaka tim mare. And agombo ni wanyalo bede gi okang' kata wanyalo chopo kama doho wacho ni ng'ane inyayo timbe mag maundu. Omiyo koro ok inyal timo ang'o? Ok inyal chung'. And daher ni mano e yo ma kwaluwo. And wang'eyo ni wan gi by elections mabiro Kenya ka tarik 27. Deber ka namba achiel jomochung' ne yiero ma en IEBC kotenore kata kok migi support gi obila to gi doho. Kopo ni wanyalo bedo ni wan gi gik ma dhi miyo yiero midwa tim ok dhi maber, to wakaw atua mondo bed ranyisi maber ma ka wachopo higa 2027 to jo Kenya gi ji duto manyalo paro ni ginyalo chacho kata rocho weche mag yiero garita mag kwe kokadhe tim mag maundu bedo ni ging'eyo ni mano ok yo ma onego beni wago godo siasa kata watimo godo yiero thuro ka. Daktari, adwaro ni wuona e wach jolupo. Jolupo manie nam Lolwe moko osebedo kakale mang'we. Yudo ka samoro make gi obila ma e pinje malibamba omagi gigi mag lupo kaachiel kod rech magiseluwo ka giluwo gigi samoro dhi ogogi fine kocha jomoko keto nyaka chamo rech manumu. Kaka sirkal ere okang' mukawo mar neno ni namni kata ka en kanyo to joko ti kode wanduwe ti kode maonge ng'at moro ma haras nyawadi kata mayo nyawadgi ratiche? So mokwongo ing'eni namwa mar Lolwe ni en nam ma wariwe gi pinje ariyo ma osiepewa kendo ma jirani. So mokwongo en ni wan e tudruok mar community mar pinje ma Afrika maugwe, East African Community. So nitiere weche ma nyaka mwasebedo kwa tudore kaluwore gi sharing of resources. And nam Lolwe en achiel kuom mwandu ma washare. And chien kacha nitie weche mag arita kwe ne jowa ma jolupo nitie rach kabisa. To kawuono ibro yie koda ni nitiere improvement mosebede. But pod nitiere tabu ma jowa ma jolupo pod kale. So mokwongo en ni nyaka wa bed gi winjruok maber e kind pinjewa adek gendi. Ma kata ka nitie makosa motimore to jowa kokadho Ministry mar Foreign Affairs kata mar East African Community wanyalo manyo kaka wabet piny to watieko weche goeko. Mar ariyo en ni seche moko nikech nok seche moko mar rech miyo samoro lalruok bede. So ere kaka wanyalo keto ni wanyalo bedo gi mwandu moromo e nam kata alwora mar nam. Mano tiende ni nyaka warit nam e yo maber. Wadhi rito nam nang'o? En ni jowa ma jolupo nitie tiegruok kata puonjruok ma nyaka gibed godo. Nitiere gik ma nyaka gibed go kaka fishing gears mane kare.
kae to bende nyaka watim gimoro ma iluongo ni restocking. Kineno kawuono nitiere project kata program ma igero Kabonyo Kanyagwal mabro konyowa gi weche mag rech ei thurwa kaendi. King'iyo kendo sani wagero gimiluongo ni landing sites mang'eny e dho nam Lolwe. Gin landing sites madhi 12 kiwuok Busia michopo Siaya midhi Kisumu nyaka Meru, mondo jolupo kata jowa ma timo tij lupo obed gi alwora maber. Kaeto wan gi riwruok mag jolupo. Watemo ng'iyo ni wanyalo keto gi kanyakla e yo manade, wanyalo miyo gi puonj kata mag ohala e yo manade, mondo lupo gi no obed negi gi nengo, mondo wa aye weche ma samoro ang' kelo hinyruok. Kaeto kata mana yiedhi ma jowa tiyo godo, sani koro nitiere fiberglass boats miloso, kendo nitiere omenda ma sirikal osegolo. Miloso Kenya ka? Miloso Kenya ka. Nitiere iluone Kenya Shipyards Limited mani Kisumu. Mondo wayud ni jowa nyalo bedo gi yiedhi ok mag bao moko mohondhi ma ka ang' ji odhi e nam to barore to ang' wawito jowa. So magi gin chenro ma wan godo kaka sirikal madhi miyo lupo ma e nam bedo maber. Kaeto ibro yudo ka sani nitiere wach mar cage fishing. So ka jowa gi oseketgi e grube as beach management units, to wabro miyo gi ibro yudo ka already bedo mayot mondo gibed gi these cages, mondo yor lupo kik watim kaka no itime choncha, obed manyasani. Mang' miyo wamak rech maber, yuto mag jowa odhi malo, kaeto uchumi marwa ma e dho nam bende bedo maber. Yes. Iwacho ni Kenya Shipyards Limited loso ne kata ji giwegi yiedhi gi eki? Yes. Ka in iwuon idwaro, maybe anyalo cheko ni yie like ma jowa tiyo godo en pesadi. Apani en samoro kind 600,000 to gi million. Luwore gi size to gi capacity mare. But kendo kidhi e nam wan gi Kenya Coast Guard, ma bende sani koro miyo arita mar nam bedo maber. Gichalo gin obila manie nam. Ka nitie rescue to ginyalo timo ang'owa, ginyalo donje maber. Kidhi Kisumu nitiere a big rescue center moger kanyo ma miyo wanyalo go tarubin e nam te nang'o matimore. So magi gin gik ma sirikal timo mondo wating' malo iluongo ni blue economy, nikech en gi potential maduong' mar kelo lokruok e ngima jothurwa kendo e ngima Kenya. Mogik, adwa ni ilerna, iwacho ni nitie ong'ere ni jopinje ma oko opong'o Kenya kaendi, to gima ji penjore ni to are they all documented? Moko yudo Kenya ka joma tindo wuotho gi iluongo ni ngumu gi chai gi kofi gotieno, gin mana foreigners. Dong samoro ka ging'eny kama to gi miyo thuolo mag tije kata mag ohala ne jothurwa ka duono. Ministry wa nitiere department mar immigration matimo registration mar jo Kenya to gi welo mabire. To sani ing'eni ncheo nwaloko kaka ji donje Kenya ka. Ido ka teka ni nja Afrika. Wan gi iluongo ni visa free regime. Ma yieni biro ma ok ichudo kata ikadhe ing'icho kata ranon manche nitiere chien kacha. But pod process no yieni mar dhi nitimo gimiluongo ni digital registration. Now kamoro nyalo bedo ni nitiere joma matin ma obiro ma kamoro poko timang'owa poko register. To maendi ing'eni seche moko king'iyo kata mana
boundaries wa. King'iyo kata mana kindwa gi Uganda. Ibro yudo ka nitie Busia, nitie Malaba. But oko fulo ni kuonde mamoko onge chiel. So samoro bende tamo ji tek nikech yudo ka samoro anyuola mani koni en anyuola mani koni. So samoro nyalo bedo ni nitie achiel ariyo ma kamoro okadho ma ok otimre nade ma ok kwan gi ok okaw. But en hatia mondo ng'ato obed e Kenya ka mo ok wang'eyo ni to ojakanye to wakia kata mana nonro mare maber. So ang'eyo ni nitiere jowa mantiere Department mar Immigration to gi jowa mag jotich sirikal mamwalo gibed ruodhiwa ni actually kiny nitie tiegruok ma watimo Narok because of kindwa gi Tanzania. So en puonj mwadhi timo ne jowa ma iloni loch nanga obed ruodhi from gi jolupgi iloni ACC mano diyo kaeto gi DCC mondo ging'e ni to ka ji ma uwuok oko obiro kone te ka okwan gi nang'o to kata mana weche mag ndiko mag kipande mosechandowa higni mang'eny. Sani nche president ogolo vetting manji timo mang'eny ka ne jowa manche chandore manche odak e border gi county pinje mamoko weko. So watimo maendi mondo wang'e kwanwa maler ni to jomage manitie so that ng'ama nitie ma ja Kenya ma samoro ne vetting process obedo mang'eny ma koro iyo wang'o were godo. Sani koro wadwa ni gitim ang'owa gibe registered. And samwatimo maendi dhi konyowa deal gi cases matindo me iwacho ma yudo ka samoro ng'ato oyudore ka nikiano ja Burundi ouso ngumu to onge gi gotesege makare. Daktari yiena akawo kang' machielo mar donjo kodi e mbaka tielo mar ariyo. Tielo mar ariyo ni endi adwa ni wawuoye weche mag dongruok mathurwa. Wantie gi the bottom up economic transformation agenda. Gie kinde ni wan gi joma tindo mang'eny moa e colleges, moa e universities, moa kata e schools. Gima nosea kwani medore to ere okang' ma sirkal okawo sani mar bero ngima jogi nikech jogi iki gine mabe ka gionge gi tije to gibaro wiu gi weche mag tijembe maricho, cyber crimes and all that. King'iyo bottom up economic transformation agenda mar President Ruto ne en gi pillars ge and achiel kuom pillars ge goeko nitiere weche mag thieth, nitiere weche mag ute migero, nitiere weche mag ohala ahinya ohendni matindo tindo, kaeto nitiere weche mag pur kata weche mag chiemo. King'iyo sani e Kenya ka jowa matindo ng'eny kabisa. Actually kiwacho king'iyo nonro maber tiyudo ka thoth kwan mar jo Kenya thoth gi kata gima kizungu kata jomotimo statistics wacho ni median age en 19. Manyiso ni nus Oganda gin joma tindo. So namba achiel en ni to kawan gi ji matindo gi bende gin gi somo e rang'eny madwarore. Ere kaka nyithindo dhi sikul. E bottom up economic transformation agenda achiel kuom gik mane President Ruto ng'iyo ni chendo kabisa kasa mane yiere tiyudo ka wach mar curriculum mar CBC ne jonyuol niga chiedh nade giwuoro ni to odhi nade. Gima notimo mokwongo en okwongo lose mobedo maber ma kawuono ng'ama wacho ni CBC ni gikia kuma dhiye gi kumoae onge. Wach mar ariyo en ni nitie rem kuom jopuonj. Rem maromo jopuonj 116,000. Gi sama wuoye ni President nosendiko jopuonj 76,000. Kwa chopo dwe mar achiel higa manyien obro chope jopuonj 100,000.
manyiso ni ochiegni chopo target mar rem mar jopuonj mane nitie, fuok mane nitie no. Ting'eni maendi pok notime Kenya ka ne chak Kenya ni. Chien kache brodo ka joma ne nitie temo kage ndiko ji to e higa en dhano 5,000. Manyiso ni higni adek ni dege ndiko ji 15,000. To wan e higni adek wawacho wandiko jopuonj 100,000. But kwasetieko ng'iyo gap kata fuok manitie weche mag jopuonj, nitiere weche mag classes kata classrooms. Gisane wasegero classrooms 23,000. Tiende ni manyisi ni President Ruto omiyo wach mar somo special attention. Kata king'iyo mana budget ma wantie godo, budget maduong' mogik en mar education. Kwasebedo gi jo Kenya kata jo matindo mane girang'eny, en ni to koro tije gi gidhi wuok kanye, gidhi tiyo kanye. Now, wach mar vijende koso tije ok ochakore gi President Ruto, en gima wasebedo godo higni. Lakini en jatelo mokwongo bedo gi program kata gi chenro makare mang'iyo ni to tije iyudo ne jo matindo ge e yo machal nade. Namba 1 en wach mar tiyo gi technology mondo nyithindo oyud tich, digital jobs. And nitiere jowa masani nigi tiegruok manyalo yudo kata timo tich magiyud omenda ma ok giwuok e gwengegi kata kuonde magisome. Wach mar ariyo en manyo ne jowa thuolo mag tije e pinje maoko, ma jo kisungu wacho ni labor mobility. And kochopo gi sani tibrodo ka nitiere andika mosebedo godo e lo Kenya gi pinje mang'eny, obed Germany, obed pinje mag Waarabu, obed Amerika, mondo jowa manigi tiegruok makare, nikech jo Kenya ong'eni nigi lony kata mana gi ng'eyo man malo kendo gi dhok ma winjore mayot mar kizungu. So mano bende yo machielo ma wayudo ne jowa matindo gi tije. Line mar adek en program mar ute migero ni. Ot achiel koger or samigere to ondiko ji 3, kind ji 3 gi ji 5. Gisani wan gi dhano moingo 300,000 matiyo e program mar ute to gi chichni migero. So ute migero gi okena gina ni mondo jowa oyud kaka gidak e yo maler, but otimo nade, okonyowa e yudo tije ne jowa matindo. Kaito gisani nitie program iluongo ni Nyota ma target jowa ma kamoro no gik mane klas 12. Ni to o target gi e yo mane, nikech ene ng'ato kijana chope a klas 12 oonge gi gimotim, or kata ka nitie gimotimo to yuto ne ok ni kare. Jumbe 2-3 mokalo nche wachako program ni mondo warole out. Kendo nyocha neno kuwuothe Kenya mangima. Wuothe Kenya mangima, kendo kochopo chieng' Friday to the first beneficiaries, President dhi bedo Mumias Complex. Dhano vijende 9,000. The first beneficiary. So nitie gik moko 3 ma Nyota ni timo. En jogo matindo kindiga 18 gi 29, or ka gin jomo ng'ol nyaka higa 35, ma sombugo gik mane klas 12, to hero hala kata timo hala kata digom timo hala. Wakao vijana 70 e ward ka ward. Wan gi wards 1,450. So gibro chopo gimoro vijana 1,100. Maybe mi 55,000 mondo gichago dang'owa, gichago hala kata gimed tego go ohendni ka gin joma timo hala. Wach mar ariyo Nyota ni en ni nitie jowa ma samoro en makanika, ong'e timo go plaster kata en mason. To certificate otimore nade? Onge godo.
nitie gimoro miluongo ni recognition of prior learning. So wabro keto gi tiegruok ma dhi gimoro dweche 6 wa attach gi joma osebedo accredited. Obed ka en technical college moro kata mana polytechnic to gi kata mana jowa ma bende jo ohala ma already nigi garages gi. Kaito bang' dweche 6 ne kwa setimo negi gimiluongo na assessment, timiyo gi certificate ni miyo koro kata ka koro dhi otiyo to yuto ne ni malo moloyo sani ma otiyo to onge ang'o onge certificate. Sani bro do ka samoro onge tije no, lakini nikech onge certificate bia chule siling 200 odiochieng'. To kada en gi certificate to nego bene chule 500 kata 1000. Kaito wach mar adek en tero joma kamoro digom ni mondo med dhi mbele gi somo. So ipuonjo gi gik machalo kaka ohala kata mana profession ma ng'ato oyiero mondo gimed bedo jomo ohikore kendo mong'ith e tijegi. So yore makwanogi dhi konyowa mondo wadil gi tabu ma wan godo mar wan gi vijana mosomo maber to gima ginyalo timo onge. Kaito king'iyo sani iyudo ka uchumi wa bende timre nade medo yawre. Nyoro ne president ni Naivasha Olkaria. Iyudo ka kambi mane chako manyo tedo teko mach bro bedo ni nyalo timo ng'owa, nyalo bende losonwa mbolea fertilizer. Magi gin kuonde ma koro watemo timo gonade, watemo godo loso godo yore mag ang'owa mag tich. So king'iyo magi tete ibro yie koda ni president nigi mpango mane kare madhi miyo jowa matindogi yudo kaka ginyalo timore nade, kaka ginyalo konyore. Daktari wacho ma chien kanyo ni jomatindo e bwo Nyota program yudo siling 50,000. Daktari dong pesa ni samoro tin gi chako ohala king'iyo ni e gwenge ma ji nitie gieki idwaro ni chul kia business permits, idwa manyo kami itime ohala gi gik mang'eny matindo madwarore go. Dong ginyalo chamo pesa ni ma gima koro jomatindo dongo tin ma ok nyal timo negi ohala maber. Bende nitie chenro moro ma unyalo keto mondo kaka county governments gieki omigie fuong'ruok moro mar weche moko mag business permit, business licenses, chudo moko matindo makawo pesa mang'eny kuom jomatindo. Nitiere ikruok makende ma jowa ma ochung' ne program ni State Department mar Youth to gi mar ohendni matindo dhi timo ma already gisechako timo nikech nitie tudruok ma nyaka bedi gi county government. But 50,000 ok pesa matin, Fred. Onyalo bedo matin ka seche moko business permit ka velo kapar. Seche moko king'iyo joma timo ohala wacho ni pesa ni en mar joma dwa chako ohala kata joma kamoro already nigo ohala gidwa mana gitegi. Ibro yudo kata mana mine wa mantimo kata mana andaswekra. Iyudo ka miyo chope chiro gi lwete nono to dhi olo 1,000 to ang'o oluorore ga alwora kugik odhiambo to samoro loso silinge moro 200 to kawo 1,000 odwoko. Koro pare miyo ni kimiye siling 50,000 50,000 ni bende kapok omiyi to nitie tiegruok ma nyaka miyi. Nitiere kungo bende nyaka bedie ni donje. Kaito nitiere weche mag ang'owa mag thieth. Nyaka bende ibed ni register e SHA ma ok ni ka kori tuo to pesa me iseloso gi tete oringo lale ang'owa oringo lale thieth. So magi e ikruok manitiere. So 50,000 king'iye maber gi program ma wan godo en gima nyalo miyo manyalo loko ngima ja ohala mopangore maber moyudo ikruok maber kako onego tim wande. Daktari mani wuoye jomatindo ti wuoye wach joma ne ging'ol bende joma ging'ol e piny e gwenge mag Nyanza
ywak ni gin undocumented manyiso ni gionge gi barupe manyiso ni gin gi ng'ol. Seche ma joma nigi ng'ol nyalo yudo konyruok moro to giyudo ka koro gino wegi oko. Ere okang' ma gibiro yudo, ere kaka gibiro yudo lokruok kaendi? So sama ne watimo program mar Nyota ni, ibiro yudo ka ne wan gi chifewa, ne wan gi DOs wa, and achiel kuom gik mane wuok en wach miwacho mar ni samoro ng'ato nigi ng'ol to pok obedo documented. And ne wanyiso gi kaka that process itimo. To kiweyo kata mana wach Nyota ni, nitiere program mar joma iluongo ni vulnerable, ma iyudo ka to gi jomoseti, ma sirikal miyo 2,000 dwe ka dwe. Gin joma osebedo registered, gin Kenya ka gin dhano 1 million, almost 2 million. And gise register and watiyo kendo mana gi ruodhi wagi mondo konywa timo ang'owa register. So adwa ni akaw thuolo ni mondo joma kamoro nyalo bedo ni nigi ng'ol, gitem matek gitudre gi ruodhi wa mondo gibed registered masama konyruok aina ma wawacho mar Nyota ni obiro to ok gidong' oko. Daktari, ilero na maber kaka ung'iyo joma tindo to society ma oloko ng'e ne joma mine ok dongre nikech iyudo ni joma mine gi samoro ting'o ting' mapek, gine ma ging'iyo ni ji chiemo nang'o, gi joma tindo rwakore nang'o. Ang'o miyo joma mine gi onge gi program margi manyalo ting'o gi malo? King'iyo maber iyudo ka nitiere program mochung' ne kata mang'iyo joma mine, kata mane weche mag ohala mitimo gi sirikal. Nitie program mar iluongo ni AGPO, mamiyo joma mine kata joma tindo atamalo 30 mag ohendni tete mitime sirikal. Ma en ranyisi ni onge kidieny modong' oko. So kaka joma samoro nigi nyalo timo ohala, wang'eyo ni joma mine kata joma tindo nigi ng'ikruok mang'eny ma samoro nyalo tamogi. Gin iyudo ka weche mag ohala mitimo gi sirikal, weche mag opportunities, gin ibiro yudo ka kata mana Nyota ni wa target group ma kamoro wich nyalo wil godo. Is this sikul to ke kadho klas 12, then pod in ng'ama tin, pok ichopo higa 30, or in gi ng'ol, and ise kadho higa 30 but pod in gi ng'ol, manyiso ni ok inyal tiyo kata ok inyal bedo gi opportunity kaka joma moko. Iwuoyo chenro mar labor mobility mimanyo ne joma tindo man gi tiegruok tije pinje maoko. Ng'uro osebedo ni nitiere ji giwegi mowuok odonje program ni endi mar loso kaka inyalo ter ji oko, to thothgi gin achude mama ji pesa madongo. Samoro kosekawo pesa maduong' kuom ng'ama onge gi nyalo cha, to kendo koro lala. Ere kaka udwa rieyo wach ni endi mondo achude mamayo ji kata lale bwo pigi eki obedo ni onge, kata jok moko ma samoro kawo pesa maduong' makata ng'ato dhi oko kucho to samoro tiyo gi achiel kapod otemo mana chulo gowi manotere go. Ing'eni nitiere jo Kenya seche moko ni ukora mang'eny, and ibiro yudo ka kata mana gima ochaki midwa notim maber, to nitie joma bende jachien donjo eigi ma gidwa ni gimin nigi weche. To king'iyo gi sani nitiere iluongo ni National Employment Authority, ma tije maduong' en ng'iyo ni to weche mag andika tich gi. So ka in go ohala mar ndiko ji, in gi agency, nyaka bed ni NEA, National Employment Authority, timi nade o register yi. So watemo himo jothurwa, jo Kenya te, ni kapo ni idwaro dhi oko, to agent obiro, tem ing'e ni to agent ni bende oyiene practice, or oyiene timo kuma gimotimo niendi. And kochopo gi sani nitiere mang'eny
mosebedo agency mang'eny mosebedo registered. Nitie nyaka moko mosekawonegi atua dhi otere court. So chien kacha cha ne wan gi ywak mang'eny, but sani neno ka koro timore nade odok piny nikech atua ma Ministry of Labor osebedo katimo. To kama nitiere kamoro ma samoro pod jachiel ariyo pod dwa timo timbe mag anjao mag mayo ji pesa or inyisi ni teri loka. To loka no onge or kichopo to gimo nyisi ni dhi timo cha opogore gang'o gima ni wuok ne ka. So nyaka wabed motang'. Ane momiyo jowa mag jo sirikal nitie. E gin ber ka wabedo gi tudruok ma chiegni kind jo piny to gi jo sirikal. Ma ka gik ma kamago idwa donje kata idwa timo, tinyalo dhi ka chief, inyalo dhi ka dio, inyalo kata mana dhi ka police tipeny ni ma bende dhi kare. Mondo kik wabed gi lal. Nikech iwacho kata mana wach ndiko police ni, nitie joma samoro biro kosechako dondo kundi. Chien kacha nche wuoyo gi Inspector General of Police kanja to kona ne ng'ato oyawo account e Facebook gi nyinge. En kata Facebook no onge. Makendo nosechako choko ang'o? Choko pesa. Kendo choko pesa nyaka gwenge kuma ae Nyeri. So jo Kenya tijgi tek. Ni wang teko. Daktari, wayudo ni pinje moko machalo kaka Germany, kata Italy gini ka ng'ato dwa dhiye to chuno ni nyaka isom dhok mar Germany. Tiyudo ka thoth skunde wa ma pacho kaendi opuonje dhok machal kamano endo. Kata samoro certificate miyagi skul. Kata iyud mana to gibiro koni ni mano to pod ok wapuodho. Ere okang' ma sirkal biro kawo sani endi mar neno ni kuonde tiegruok ma tiego dhok mamoko gi eki boyudore machiegni gi jopiny, nikech ji te ok nyal biro Nairobi mondo osom kata dho Germany kata dho Italia kata dhok mamoko go eko. Mokwongo nitiere dhok ma samoro kidhi e sikul to ok iwinj kata ni ji somo kaka dho jo Jerman. Lakini kaluwore gi tudruok ma Kenya nigodo gi Jerman, ibiro yudo ka chien kacha nitie iluongo ni Goethe Institute ma Nairobi ka. Ema kaboro inyalo yudo ka inyalo puonjorie. Lakini nyaka ne tudruok ni bedi, iyudo ka nitiere sikunde kata colleges masani koro bedo accredited ma puonjo kendo timo examination. Kidhi Tom Mboya University Homa Bay, kidhi Masinde Muliro University Kakamega, kidhi University of Eldoret, kibiro kata mana Kenyatta University ka. To magi koro miyo nyithindwa madiher somo dho Jerman bedo gi kinde makare. To seche moko bende ibiro yudo ka like kaka ma Tom Mboya no, nikech ahero weche mag somo. Na bedo piny gi Vice Chancellor to gi jowa bende ni gitiegruok e weche mag Jerman. To wacho ni ne jo ma kamoro mwalo alwora mar Tom Mboya giyude kama ginyalo time ng'owa ginyalo tiegruok ma koro ka nafas obiro ma koro ji dhi idwaro joma dhi oko tiyudo ka gembe gitimore ang'owa so magi chenro ma sani koro nitie ma yudo ka ji giwegi kaka koro ma amanyo ji dhi mbele to bende kata mana universities wage kata mana KMTC ibiro yudo ka mathoth sani nitiere dhok mang'eny ma gipuonjo obed kata mana mar jo Arabu mondo opportunities mag labor mobility kubiro to ginyalo yudo. Mano kare. Adwani wadhi duka dakika moko ariyo kaito wadhi nyime. Radio Ramogi ka chunjelo en kanyo saa 5 gi dakika 25 warengo wadhi duka matin kaito wadhi nyime. Ng'ano manyalo bedo gi geno kuome en ng'ano manyo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno.
Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ilokoro gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Apaka ka paka medo nam ni kod sigana mar kama wokie tumbewa mor kod ilo ma okena ina nyasi en mor ok watim nyasi wadhialo kicho kod timbewa gi thum kod math kinde mar wuok oko kendo nyisruok ochopo bikod jogi kel tekoni mondo kanyakla wandik sigana machielo ei Oktoberfest kuwuok e nam Lolwe nyaka piny mangima ikri nyasi mar tipo e nam Lolwe make a date and don't miss tarik 8 dwe mar 11 gani Romo emna Atela Beach Resort Kisumu bimondo wanyis jo Kenya kaka wadhialo nyasi Tusker Oktoberfest 2025 en mar jo Kenya madhokonga sasa okwer ngimani obimeth ka itang' View sasa kilituko mbayo mag dramas mapacho ka tuke malombo ji blockbusters telenovela e dhok ma iniwuon ema iwinjo. Gie sani inyalo bedo jaloch maduong' gi ji pange na View sasa. Wan kod 50k milojo maka juma, nus milion milojo ke dwe kod grand prize ma 2 million miloyo. Donja View sasa ni tikod paybill number 724177. Ket namba di mari masimu ka account number kaeto ket siling 50 mondo chakre tuke kod yudo points 60 mondo kiti thuolo ber mar bedo jaloch. Kaka medo donja View sasa eka thuolo mari mabedo jaloch bende medore. Opwodho kod BCLB license number 0000276. Malongo sana, matina inya, jakinda majagedo, jatelo jipaki eturwaka, jatelo jipaki eturwaka. Dr. Yomolo, osiep Mike Nyamita, mopondo makaluma, jotelo ero wora to inikia, jotelo ero wora to inikia. Asante sana kwa bidii, mnaongoza Kenya kwa kazi nzuri ngima kende. Dr. Raymond Omolo, asante sana kwa bidii, mnaongoza Kenya kwa kazi nzuri ngima Someno jako rangi primary, Yurge Masumbi, Mangeto Tweo Mbita High, Agi Eplane, Nairobi University kocha bendo agi degree elwet, Pastor Sotimo Maseno, Okego Tuma Bishop, Yoke just Kelondo Mawathiali, Sombe Mokono Diotieko overseas, Omen Hesbon, Dr. Raymond Omolo, asante sana kwa bidii, mnaongoza Kenya kwa kazi nzuri ngima kende. Togolo wae mudo women and youth empowerment ichungnwe telo mawuotho e ground kapile okodich ma office waneno pile ka kitiyo donge wa morgo ahinya imed konyo gandawa igeng'i e thoe jatelo mak igno simu chalogo wea kalausi Dr. Raymond Omolo asante sana kwa bidii vile naongoza Kenya kwa kazi nzuri ngima kende. Mon liete to paki e moloyo idaro gi oyare nyithi wadhi skul ka
kaka pile igologi e kir. Nyithindo chiemo to somo buk wayiego, tombo ya university nyithindo dhie chal mada. Timo Germany language bang'e no titerogi e tije, katito town waka bende pod wariti. Dr. Raymond Omolo, asante sana kwa bidii. Katito naongoza Kenya kwa kazi nzuri, ngema kende. Excellency Governor Gladys Wanga Nyagoya Kalausi, maendeleo kakikelo waneno wadongre Homa Bay paya gi fish market ineloke affordable houses kelo Homa Bay idakie Nyamonge dhano gi kido gi timne to nenre ofise mege county commissioner igerorie kata Rusinga Bay kelo ring road wasuore asuoya uge masumbi pile koti oketo kindane machalo wuodo molo ni to pod konyuol yawa. Dr. Raymond Omolo, asante sana kwa bidii, unaongoza Kenya kwa kazi nzuri, ngema kende. Piesre Omolo sali ikwako jatendwa, osiep Murkomen Goldoyo Widi Wuod Kabondo. Raila Amolo baba ongera kwako eriwo piny, na viongozi wetu tujenge Kenya pamoja. DP Kindiki salamu kwenu na rais, na mheshimiwa Sudi Oscar Wamosie Wayamo. Dr. Raymond Omolo, asante sana kwa bidii, unaongoza Kenya kwa kazi nzuri, ngema kende. Regi Romogi Kachunja Luo en thuolo machielo mawadhi nyime kaendi kod tielo mar ariyo mar cheno niendi. Daktari, nitie penjo ma jowinjo oro kaendi madwani moko ing'iya nena. Nitie jo moko mawacho ni insecurity ni malo e gwenge mag South Nyanza, king'iyo Rongo mane county ma Migori, Awendo, kidhi Kasipul, kidhi e gwenge mag Ndhiwa gik machal kamanendo. Kisumu nyocha obila olaore gi kijana moro matin manyocha ne nyaka gi bunde modonjo nyaka tangi mar pi. Weche mag insecurity ne malo ahinya e gwenge mag Nyanza. Mae diwachi ang'o? Apani wasebedo gi chandruok matin e weche ma sana wach vijana. King'iyo gwenge mikwanogo, chien kacha apani nchorach kata mo oingo sani ma iyudo ka ji betore abeta, to thothne ibrodo ka gin seche moko gin gik moluwore gi pogruok mag wechewa mag siasa. To kara ka nitie pogruok, onge ng'ama nyalo kawo ratiro e lwete mar mondo mi obed janjore. Ang'eyo ni samoro bende nyalo bedo ni osebedo matin e wechewa mag obila. To wasetemo, ibiro ka kuonde mamoko yudo ka samoro obila osebedo kamoro kuom ndalo mang'eny modhi ong'iyo gi jogweng'. Makoro kara ka nitie wach moro to tame kedo gi weche mag njore. Sani kaluwore gi chenro magwa mag lokruok, en ni kosechopo higni 3, bang' higni 3 to onego bed ni koro idhi station machielo. So ne nitie lokruok mane wasetemo, dho pok watieko te, ma aparo ni dhi konyowa gi weche mag ng'iyo weche mag njorego. Kaeto nitiere gik ma bende nyaka wamede konyo godo jowa ma obila. To bende nikech kaka wabet, iyudo ka seche moko nitiere jowa ma iyudo ka ng'ato dhi adhiya to siemo polis. Nikech polis bende oluor ni ka watuwa to an bi nyalo kuma gi machielo. Nyalo kuma. Neno kata gima notimore Diani ma mzungu ng'udho nyaka law kuom polis. Kende station. So
en gima nyaka watema tiyo machiegni, but gima adwa nanyis jowa sana jowa matindo ni kawo chike lwedo ok kony, giko to bro yudo ka keti kama ok ber. So en kwayo nikech maendi en gima nyaka watie kanyakla, to kata mana jowa madongo ma jonyuol nyaka watem ni wanyalo rieyo kata siemo ne jowa matindo gi yo makare. Kaeto bende kik wayie kaka jomatindo ni ng'ato biro to siai e gimoro ma samoro in ikia kata ndo chakore nade. So magi gin gik ma pod wabro deal godo. Wacho ni kwanwa mar obila bende odok piny matin. Koro ibro yudo kaka monego bed kata mana station monego bed gi polise kata mana 6 in gari 3. Koro seche moko bende nyawo mar del nikech gimbe gin dhano samoro miyo tich bedo matek, to an gi geno ni ka watieko kepo mwadhi kawni dhi konyowa mondo namba ni wadin fuok manitiere. Gimoro nitie ma bende adwa na wuoye nikech wachaka weche mag technology ma ji wuoyo. Ibro yudo ka ng'ato toma yany, nitie gimiluongo ni cyber bullying. Kawuono nitie pinje ma kapok idhiye to gidwa ne ging'e history mari ni to Fredi osebedo ka wachang'o ma samoro ka ginono maber yudo ka koro visitor mi atamo. Koro adwa na med himo jowa sana jowa matindo ma kamoro dipod inyalo gombo dhi e pinje maoko kata mana manyo tich, ni wabed motang' ahinya nikech gimiwacho kawuono kiny samoro emang' tami yudo thuolo ka samoro gik moko te iseloso, isesomo maber, certificate yudo, lakini koro ok inyal dhi nikech kaka ni timo ang'owa, kaka ni wuoyo samoro e mbui kata kaka ni gik mane timo e mbui goeko. Mbui wi okwil. Internet never forgets. Kamano. Daktari, nitie japiko moko wacho ni kayeta miye penjo moro ka. Ni nitie kembe mamiyo ji apiko e yor hola. Ni to jogi hinyo gima ok ber, koro onge kata ohala e wach apiko ni. Ere okang' ma sirkal de donjre godo mondo omi lwasi ni obed mayot, kar gin gitimo ohala to jo apiko bobed ni timo ohala, ok ni ng'ato oinyo wadgi ahinya. Apani gima sirkal temo timo kata nyalo timo ne jowa ma kamoro inyalo gombo nyewa apiko en ni wabed ni inyalo yudo pesa kata hola e yo ma yot kata gi e nengo ma beto yweyo matin ma koro miyo kata ka koro idhi kawo apiko to ng'ato ok ne ni ihinyori ahinya. Nitie program mar Hustler Fund miyudo ka kimedo olo tichulo to limit mari medore. Magi gin gik ma president ne timo mondo waduok nengo mar go ohala obed piny kata obed mayot ma ok kuma ne ntiere chande. King'iyo kata mana program ma Nyota ni 50,000 kamoro ok nyal nyiewo apiko. But ka in ng'ama ne already osechako go ohand apiko mane isekeno, kiyudo 50 to samoro ne isekano kata mana 30, nikech kawuono chien kacha ne president orado gi jotelo mag jo apiko State House kendo no negotiate gi jogo maloso apiko sana ma tiyo gi mach stima ma ne giwinjore ma koro jogo yie duoko bech apiko 12,980 and kendo gi payment terms maber. Koro damed kwayo jowa ma jo apiko ka gitudore gi jotendgi nikech jotendgi go te ne nitie bura mane president emano oluongo mogo e kom ma ne nitie winjruok mano bedo gi jowa ma uso apiko. Wanyalo tudore mondo wang'e ni ginyalo yudo apiko gi yo makare ma ok gidhi joma kamoro dwaro timo ang'o, dwano magi kata oketnegi bei ma ok mi ohala no koro bed gi ndhadhu kata nengo. E okang' mana machal gi mano, nitie jawinjo machielo mawacho ni
kudwa bero ohala mar apiko to lerne jopiny kaka udwa bero arita mar kwe, nikech jo apiko thothne imako gi timbe mag njore. Gin koponi gituomi to mano ber, to in kituomo jo apiko gi gachi tiwang'e mana kanyo ka gima en kalatas. To mano kende, timbe mag njore mang'eny osebedi ang'eyo ni nitiere joma samoro ni apiko ka to ni timbe manjore, but thoth joma go apiko matimo ohand apiko gin joma beyo. Now nitiere riwruok mag jo apiko, bro ka county ka county gin gi telo mamargi, kidhi e sub county ka sub county gin gi telo mamargi. To sama ne waluore weche mag jukwa nowacho ni jo apiko gi be nyaka wami thuolo mondo bede achiel kuom buchewa mag security. Maga koro nitiere ka in e sub county ting'e ni ka wan jo apiko 100, ng'ato ka ng'ato nigi registration mare. So jo apiko nyaka organize gin giwegi mondo gibed ni ging'ere, makata ka nitie gimotimore marach to ng'e mana ni apiko mo kalo kane to mar Fredie moringo ka sama piny oselil. Mondo gikonywa to gikonyre gin giwegi, nikech ka ok watimo kamano tang'e ibro winjo ni jo apiko gin jonjore giduto. But gima ng'eyo ni thoth joma go ohand apiko gin joma long'o, gin joma ochanore, ma bende mano e yorgi ma gitime ng'owa giyudo yuto ma gitegemea. Jowinjo mang'eny wacho ni to wach kaipo mar obila ni endi ni kimigi e ler matut. Kepo mar obila ne gazet owuok e juma mokalo, en tarik 17 dwe mar 11, tibi time e sub county ka sub county. Apane anyalo weni karatasno mondo imi jowa mondo ng'ato ka ng'ato ng'e ka in e sub county ma kata ka en Rongo kata Wendo ting'eni gibiro kanyo to gibiro kanyo. En gimichako saa 3 okinyi to rumo saa 11 odhiambo. To apa limit mar igani apana na 26 kanyo. Kata ni ng'amo dhi university no ntiere special category, ntiere cadets, ni brodo ka ikibet ni mala pa ni 29 maybe ang na ng'ia nena. Mano koro jok man gi tiegruok manyalo bedo kaka daktari, manya bedo daktari, bedo jakwano, accountant, bedo psychiatrist, bedo kata ja technology, ICT. Nikech mago gin tiegruok ma wadwaro sani ne obila ma idhi kaw. Winjo maber. Adwa ni achaka miye penjo moko 2-3 kapok waloro chenro ni endi. Penyna wache kazi mtani ni en bo odhi duogo koso en chenro ma serikal noloro? Kazi mtani dhi duogo. Gisani odhi mbele e Nairobi ka. Wan gi vijende moingo 40,000. Target wan en ni e Kenya mamoko kupogore gi Nairobi. Wadhi kawo vijende ma romo 100,000. Ne nitiere ng'ikruok mano bede weche mag budget ma sani koro watieko. So en gima wadhi timo e counties wa modong 46 gite. Kendo joma tindo dhi yudo gimoro. So magi gin yore ma pod watemo medo mondo ji oyud godo tije. To kata mana kadok e wach mar nyota, ne wa target ibrodo ka kar vijende 77 ward, ne biro dhano maromo 100,000. To kane otim verification manotim e pap e constituencies wate, no end up gi dhano 400,000. So kaka sirikal watemo go machiemo ni to ere kama dwa manye wayude omenda mamoko mondo joma kik wabed ni wakawo ji 100,000 gi kende to waweya ji 300,000 ma bende wang'eyo ni qualify kendo nyalo yudo lokruok gi ber e program nindi. Jawinjo moro wacho ni wach kipande iwuoye ni nyocha ogol chudo mar kawo kipande kata mari kolal
kipande nosegol chudo ne kendo juma mokalo minister mara Kipchumba Murkomen nochiwo gazette notice. Mokwongo ne en mar kikawo kipande okang' mokwongo nonego bed ni chulo siling 300. Nosegol mano ero. Kaeto ka kiwito kipande to en 1,000. Mano be minister na no gazette Friday mokalo. So gisamwa wuoyeni kopo ni idhi wilo kipande to okwayi pesa miya report. Mano kare. To pod en thuolo ni kata nyithindo matimo form 4 sani matimo KCSE nyalo kawo kipande e skul kapok giwuok. Bora ni isechopo higa 18. Moloyo joma osechopo 18. Kisechopo higa 18 en mane sani okoro skunde olor joma nitie to timo penj. Sani mitimo penj ni ok wadwar en gimoro amora matimore e sikul. Outsiders okulu. Kuyieni. Mano kare. Nyaka ng'ato wacho ka ni mata yiak penji ni Lwala police post osebedo kuom higni malabich to pok gineno kata gari to alwora ma entiere no insecurity lieche ni bede timnegi e hono. Freddy awacho ni wach gari ni kuonde ma thoth kaonwa dhiye tibrodo ka gari tabu en ywak maduong', en ywak manitiere. So ing'eni e higa mosekalo 1-2 mana kaka wasemedo kwan kuonde mag loch nanga luone administrative units. Nitiere police stations gi police posts mabende mosemedore. Koro iro ka rem koro timore nade bede jowa manie treasury ma timo program wa mar iluoni leasing mag geche nie procurement stage and kendo wageno ni wabro yudo geche moromo. Gisani nitie geche karibu ma wadhi yudo madhi geche 200 gi wiye mana mar police stations across the country maonge gi geche. So an gi geno ni kwachopo giko dweni kwadonjo dwe mar 12 lokruok moro dhi bede. Daktari Wachimo, kinde mage Christmas sama wachope ni dhano sechako ikruok ne nyasi mage Christmas to seche machope e okang' ma kamano mokwongo yudo ka weche mag wuoth kanyo weche chako bede marach, yudo ka ji chako riembo maricho kaito bende ibiro yudo ni seche timbe mag njore gi maundu dhi malo. Siem mane madigol ni jok matiyo gi ndara? Mokwongo en weg geche. Ibro yudo ka samoro gari osechung' e dhot chakre dwe mar 1. Kaeto nikech koro ji dhi Christmas koro igolo gari e ndara, ikete ndara samoro tielo pok oloki, injin kia ni chalo nade, kaeto mang' koro ketowa gi masira ma ang' wawito jowa. En kwayona ni weg geche nyaka bed motang' kendo gilure gi winj chik ma polis kata obila golo. Mar ariyo ibro yudo ka samoro ng'ato wuon gari driver moro odiochieng' te ichaki ikete ndara gotieno ochako dok ema ng'iro ka driver on the steering okelonwa masira. Kaeto bende kiwe mano nitiere gik ma bende nyaka watim kaka sirikal e loso yorewa. Nikech iyudo ka yorewa seche moko kamoro ok ni kare. Sani king'eyo kaka jowa nigi tabu kiwuok ka ichiko Nakuru ichiko Kisumu, iyudo ka ndara tin to geche ng'eny. Emomiyo ang'eyo ni e jumbe madhi mbele ka nitiere contract midhi chiw mar yawo ndara mowuok ka modhi Nakuru to chako ng'ado Mau Summit wuok Naivasha kaeto wabro chore mochop nyaka Kisumu, Kericho Kisumu modhi Busia, kaeto machielo dhi wuok Nakuru dhi nyaka Eldoret machop bende Malaba. Mondo wabed ni nderni wa nie lach moromo magara ka ji ringo to accident moko ma inyal geng'.
to joma bende weg mitokni kata joma mariembo bende dwani otem matek ni geche ma ikete ndara must be roadworthy. Kaeto bende giwinj police, to police bende wamedo kwayo mondo otim tijgi ma ok ni ging'iyo kocha ka samoro gari ok onego bed ni bede ndara. Mano kare. Nitie jowinjo na mogik wacho niya, uone gima tin e wach SHA ndikruok. So mokwongo wach SHA ni en achiel kuom sigingi mane president osingo ne jo Kenya e bottom up economic transformation agenda. Nikech iyudo ka thoth jowa donje dhier nikech garama mar thieth. Emomiyo king'iyo kata mana katiba mane wakadho higa 2010, health en requirement ni nyaka sirikal chiw ne jopiny. So president ochopo singo mane wandikore katiba. Kaeto chako ochopo singo mano nyiso jo Kenya ka sama no kwayo gi kura. Ni ja Kenya mora mora ka in gi tabu gi ngima, onego bed ni nyalo dhi osiptal miyud thieth ma ok ong'e ni to yuto ni chalo nade kata bende in gi mshahara. And king'iyo kawuono jo Kenya moingo 27 osendikore e wach mar SHA ni, miyo koro sirikal nyalo pango weche mag thieth. To pod nitiere dhano kendo madichop kendo mana 27 mabe pok ondikore. So en kwayo ne jo Kenya ni ka pok indikori to ndikri mondo sirikal oyud kaka nyalo pango wachni mar thieth e yo makare. Ma kidhi osiptal tiyudo ka yath nitie. Kidhi osiptal tiyudo ka daktari nitie. Kidhi osiptal to ka nitie idwaro machine midwa tim godo x-ray kata midwa tim go MRI to nitiere. So kaeto bende kisendikori to nyaka ichudi kaluwore gi yuto mari. Wan kaka joma chamo mshahara ing'adowa chuth. But joma jo ohala kata joma samoro go timo weni mamoko ma ionge gi payslip. Bro ka samoro dwani chul siling 600 e dwe, samoro 500, samoro 400 kaluwore gi kaka yuto ni nitie. Nikech kwa timo kamano e kwa bro bedo ni wanyalo pango wechewa mag thieth e yo makare. To kata king'iyo gima wase kama koro wachope kaka jo Kenya ni e Afrika ka king'iyo rang'iny mar thieth to wan koro wan namba 2 bang' South Africa. So en gima ber ni wachopo kendo wane e kiwango mwadhi chopo lek mane wamiyore katiba kendo president chopo singone mano ndikore gi jo Kenya sama no kwayo gi thuolo mondo telnegi. Mano kare. Daktari, akawo thuolo ni maduoko ni rokomando to kapok awe wach mogik miwena go jo Kenya no. Apa ni mokwongo go erokamano ni wayudo thuolo mar mbeko kendo wacho weche mag dongruok to gi weche mag arita kwe. Ne jo Kenya nam en ni sirikal ma atiye kaka achiel kuom jogoro mongirore wasetemo matek kendo pod watemo matek ng'iyo ni dongruok ma Kenya kendo mathurwa odhi kare. King'iyo nderni ma yande okwamo kawuono contractors oduogo ni e ndara te. King'iyo weche mag thieth ma wacho sani koro wanyalo dhi osiptende to kendo wayudo thieth e yo makare. King'iyo weche mag somo to sirikand Ruto osetimo matek ma jopuonj ma chien kacha dino ndik kata mana bang' higni 20 osendik e higni 3. King'iyo weche mag pur ibrodo kaka kawuono mbolea ne jopur beche ni piny omiyo wan gi yuto makare mamiyo koro wanyalo riembo dhier mar kech e thurwa. King'iyo weche mag sitima
wamedo keto ni ot ka ot maonge stima obed gi stima mondo kit ngima mar jothurwa olokre. Gi weche mang'eny ma president osetimo omiyo en kwayo na ni wamed bedo machiegni kendo wamed bedo ni wang'iyo ni to dongruok me kor gwengewa chalo nade, nikech mano e gima dhi miyo wamed bedo gi lokruok kendo gine gik madhi miyo wamed dongore kaka oganda. To kendo gi wach mogik en ni sani koro wan e sirikal and en lit ni nchi wawito moluor Raila to notimore maber ni kang' masama koro nwawite to owewa sirikal okowewa oko to ma gima jaluo osegombo higni gi higni. So en kwayo ni kama nowe jaluo omed bedo kendo nikech jatelo ma wan go William Ruto en jatelo mogeno ogandawa, en jatelo mong'eyo ni onge oganda maber moloyo nyawadgi kendo dongruok matimore thurwa otemo matek ni kona duto te mag Kenya bende dongruok dhi mbele mondo wabed gi moro achiel, mondo wabed gi lokruok e thurwa kendo e Kenya. Erokamano. Akaw thuoloni maduoko ni erokamano mathoth ahinya kuom kawo kindeni kata obedo ni isebedo modich kamanendo mondo ibi wago mbaka machal kamaendi. Mad Nyasaye ritni kendo ibed gotieno makare. Ikuramogi mane mokelo giko mar chenro niendi gi lake seche gieki ka Nyasaye riti kendo bedo rita waromuru kendo kinye e chenro mamoko. Chenro mar undwe chakore bang' kinde manok nyaka ang' rom sa 11 ma kogwen. Riti romo sani. Yes, sauti yake ni PJ Jacom Buda Sebo Kanyada Dinosaur Entertainment.